moko mano yier gi ODM ma pok otiyo negi maber ahinya. Koro gineno ni onge tiende mondo ng'ato odhi ong'ad kata mana kura. Tuone udhi thiedho nade kaka joma jotelo. Bende chando to Victor, ng'ato kok otiyo ni maber donge mano thuolo ni koro ikaw kura mondo idhi go mondo en koro kik igone kura. Mondo igole go mondo iket ng'ama ineno ni koro nyalo tiyo ni maber. Donge kura ema nyalo miyo pachi ti. Miyo dwachi nenre. Rosso kotiyo ni maber. Ang' igol Rossa no nade. Ok inyal dhi go Rossa ode ni iwuogi. Gimi nyalo golo go Rossa telo en ni kaw kipande, kaw ombulu, iwuog igo kura mondo igol Rossa tiket ng'ama idwaro. Okay. Kaka chama muwacho ni ji oyier William Ruto tielo mar ariyo ni. Ang'o mosetimo ne piny Luo? Akwonga wache Kisumu West naka. Yes. William, adwa na wach kama Victor. Kendo ne wacho ni kai wawache adier. Kisumu West na ka. Wantiga gi lama achiel. Mano kelnwa gi jatelo manosenindo Rozzah Buyu higni mokadho. Sani koro wan gi lam maringo holo lela ilose kendo ilose speed mamalo kabisa. Tiende no dhi yawonwa piny. Kama lam ringe odhi yawonwa piny, oyawonwa piny e yo security, oyawonwa piny e yo transport, oyawonwa piny e yo economy. Mana achiel. Kama kora ntiere kaeni, wantie gi chirni ariyo migero chiro madongo dongo. Wan ga gi mine mang'eny gi chuo mang'eny ma usa dho ndara. Kisiani kidhiye to imako mana dho chunyi nikech iweni ai chieng' moro ka jali owuok kata ka yawa joma use dho ndara gi ang'o ma di wit ngimagi. Wantie gi chiro kanyo Kisiani, chiro moger, chiro moger e standard mokawo 70 million. Wantie gi chiro moro kendo migero holo. Holo ting'enie kar business makoro center mar business mar chirni. Wantie gi chiro migero kanyo. Wantie gi Huduma Center. Huduma Center mantie Kisumu West en Huduma Center ma number 54 e Kenya mangima. Kenya ni wantie gi constituencies 290. Ero wantie gi Huduma Center. Ber Huduma Center ni kipande mwawacho gi, obed birth certificate, obed services te mag sirikal. Jo Kisumu West koro ok ochuno ni mondo dhi e town. Nikech Huduma Center moro mantie e county nitie mana town. Tiende ni pesa ng'ato koro dong' ofuk ng'ato kodhi kete transport odhi town odhi manyo service okelne machiegni gi gweng'e ka. Kisumu West waka wantiere gi mitimo ne procurement sani midwa gergo Rozzah Buyu Leadership Academy. Rozzah Buyu ni edwadwa mane ja Kisumu West waka bana wuod nyaera mabe notiyo ne Kenya kabisa. To notho 1990. Piny nose wil kode. Ruto ni ema koro chako kawo pesa oketo kendo koro idwa ger. Awacho ni wan Kisumu West ka wago 2 term. Tok ni wago term ni 2 term ni Ruto timre nade. Wago 2 term nikech ber mwaneno ma waseneno kendo ma pod wageno ni wadhi neno wuok e lwet Ruto. Ok ma samoro ma otimo nikech ong'e ni mountain osedhi onge lwete. Koro temo sero piny Luo gi weche miwacho. Adi mosetemo serowa kata Uhuru cha donge ne temo serowa noko serwa. Mheshimiwa magi right mar japiny. Ma right mar Kisumu West. Omiyo wawacho ni Kisumu West bende golo usuru kaka joma moko bende golo. Exactly. Wasebedo samidhi kano pesa ni e bank. Yes. Luchi. Victor, samidhi withdraw pesa ni e bank. Igone telero kamano kuom pesa ni. Victor, mae mwawacho kaka oganda joluo. Ni kuom higni gi duto wasebedo kwa golo usuru. Yes. Kuom higni gi duto nego bed ni wabidewo kaka idewo oganda mora Kenya ka nikech wagolo usuru kaka gigolo. Okay. To kuom higni gi duto ok osebed kidewowa. To kuom higni gi duto wasebedo gi presidente. Emomiyo ka koro sani waneno makoro odewo wani kara wan joluo wabe wan oganda Kenya, wabe wan dhano, wabe wan ji to wamoke kachwe. Mano William